This is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen koro koni nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mieno mana jok man machiegni kode. Ji 5 omaki bang' yudogi kod miruti e bas moro mating'o jowuoth yo Meru. Gima dwaro ok ni en gima chamo, en gima jothurwa yudo. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo owuok oko ka jiwo jo Kenya mondo sir lokruok ne chik aguch NGCDF mondo mi kik odhi ne counties. Erokamano kuom miyowa thuolo mar Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen koro koni nonro ewi nek ma jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mieno mana moko kuom ji man machiegni kode. Murkomen molose e gwenge ma Meru e romo mag jodito mag arita kwe olero ni piny owacho timo duto mar medo yudo adiera kendo nono matut jok madibed ni nyingegi pod opondo e wachno. Notiyo kod thuolono e lero ni piny Kenya ni kod arita kwe makare kendo kik kibaji gojo piny. The family of Honorable Were, and that incident is shocking. The circumstances under which the Member of Parliament was killed, the manner in which it was done, despite even him having security and him having been conscious about his own life and gone public about the same. It is regrettable that it turned out as it did. Luckily, it is within my knowledge that we have made very significant progress in arresting the perpetrators and their collaborators. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Ji 5 omaki gobila bang' yudo gige lweny mager manyalo muoch kendo hinyo oganda kod ketho mwandu. Obila nyogo gigono e kinde manyogi nie wuoth e nyamburko mar jowuoth mochomo Meru, ka obila nyotimo apedha e paya Makanyonyo kochomo e Bukendo, kama bende nye obila opor kuomgi ma oyudgi gi mwandugo. Gari no nyoting'o jowuoth moko manyochwe nyaka Mombasa, kara kamano obila nyong'o kowuothgi kendo chwalogi e tesend obila mokwongo. Achije moting'o Brenda Iboyanga Mahulungu manyomaki e gwenge ma Mundutsu e kaunti ma Kakamega noyango ni ene manyooro gigo kako osigo. Jatend piny William Ruto ni odiochienge mar ariyo e limbe mare e kaunti ma Narok. Ruto moten kod jalupne Angire Kithure Kindiki kod jotelo mamoko mawuok e kaunti ma Narok ne ochwalo ote mare mar menyo dongruok. Ruto nochako kod limo e Murwa Dikir kama nosidhe gedo mar apeyini 4 madhi muonyo omenda maromo shiling bilion 2. Ruto ma bende nosidho lai makeo stima ne familia 15 moko dhi kawo pesa maromo shiling bilion 2.4. Bang'e jatend piny nochiwo bok mag lope ne jodak 2,000 e gwenge ma Murwa Dikir. Igeno nodhi bedo kod rom galamoro yo Narok ma Imbo kod mano ma yo wuok chieng'. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali
misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emuru, Wadigiri, watu wa hapa Waljobose, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Ata malo 41 mag oganda jo Kenya koro dwaro ni jatend piny William Ruto mondo yier Ann Amadi kaka jakom manyien mar duol matayo yiero pacho ka IEBC mana ndalo buora bang' dadho jogo manonyiso dwaro margi e kawo komno. Mano yangi gi kambi timo nonro mar Tifa ka jatend piny Kenya koro nitie gi ndalo 7 mar walo jakom manyien kod commissioners mag IEBC. Kaluwore gi nonro mar Tifa, thoth oganda jo Kenya onge kod yie ni yiero mabiro mar higa 2027 ibiro tim e yo mahuyanga. Thinking about the last 3 presidential elections and the person who was announced the winner, which ones of these do you think the real person who got the most votes fairly won? And you could see that nearly a third, 32% of Kenyans say in all 3 of those elections, 2013, 2017, 2022, the result was not correct. The same percentage, a third, think that all 3 were correct. And the remaining, slightly more than a third, 37%, think, well, maybe 1 was correct or 2 correct, but not all. And we asked them, of these 4, which one do you prefer to be appointed as IEBC chair? And you can see, in first place, by quite a margin, is Ann Amadi, former registrar at the Supreme Court, followed by Charles Nyachai, the former chair of the Constitutional Implementation Commission, and then Mr. Ethekon, who I think has been a lawyer for Turkana County, and Mr. Ramadan. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo jiwo oganda jo Kenya mondo sir paro mar yiengo e katiba pesa mar dongruok mag NGCDF. Otiende nolero ni kogol pesa mar NGCDF oko e lwet jood bura, to dongruok mathoth biro kwamo koloso e kinde kawo pach jopiny. E kar chung' od bura mar Rarieda, Otiende notielo ni atamalo 85 mar omendano motegni donga mana Nairobi ka koro dwaro ni chwal pesano duto mondo mi ochop e kor gwenge. Amollo kod Chepkonga masiro paro machikno okoni ka parono okalo to Kenya dhi goyo okang' makare e weche mag dongruok. To watimo public participation nikech an jachung'u. To ana kelo proposal lakini nyaka winj duowu. Nyaka winj ni untu paro nang'o. Uneno no dhi koso dong'. Aning'ene kata kuwacho no dhi, Otiende kamolo minena ni kako kil. An kati ng'ado mana lweta, ming'ado mana tienda tiwe na dhoga puda chiemo. Achiemo godho ka chiemo. To gima dwaro ok ni en gima chamo. En gima jothurwa yudo. Mane tabuna. Ngecho Otiende kane en gima chamo, to an ok da bodha gi wechegi. Lakini pare ni kakoro CDF odhi. In pare skundi cha. Onge skul kata chiele Rarieda kae mar primary, kata mar secondary, malweta poko chope. Koro uneno nang'o. Jo Kenya medo golo pachgi ka gikwedo wanyo oko omenda mag siro dongruok mag NGCDF e lwet jood bura. E kar chung' od bura ma Eldas e kaunti ma Wajir, jodak ma kono wuok mager kendo kwedo dwach sirikal ka gilero no omendano
osekelo dongruok mathoth kendo winjore odong' e lwet jood bura. Gidwaro ni sirikal mondo med mana kwan pesano mondo chop e gwenge kaka yor medo chenro mag dongruok. Kadang lolo hal haya uko sabsan bila CDF hakuna education, watoto hawezi kusoma. Bila CDF hakuna hata shule moja itachengwa area hii. Kwa hivyo maisha bila elimu ni kama kitu idol, haina muhimu yote. Sahi tuko na ardhi ambayo inaitwa Elasco Hills. Hiyo ukitembea leo utapata secondary inakaa kama university, unapata primary inakaa kama university, unapata police station si hata wanaishi unibot, wanaishi hema, wanaishi ghorofa, unapata kila kitu sahi ni permanent. Na hiyo yote tulipata kupitia CDF. Elders sub-county kuanzia Tulatula, Eldo, mpaka Basari, ambayo sasa nafikiri karibu zaidi ya 150 kwa maili. Bila CDF hakuna kazi ambayo inafanywa county. Hizo zote inaendelea na CDF. Nyakalondo mar Ramogi FM kanyakla kod kambi mar Coca-Cola obedo kod ng'wero mogi jopiny e kaunti ma Homa Bay kod Siaya kawuono. Ramogi FM manie bwo kambi mar Royal Media Services kotenore kod kambi mar Coca-Cola oweyo oganda kod more e alwora ma Nam Lolwe ka giweyo ji kod mich mogundho. Nyasi no notisi ni Shika Mzito ochopo Kindu Bay kendo keyo ber mage bende. Jatatiye maduong' e kambi mar Coca-Cola e Afrika madiere kod yo wuok chieng' Abari Nyaundi okoni ber nitiere tudruok e kind kastembegi kod rito ng'iyo maber mosebedo e kinde mokalo. At the Lake region, talking about the half liter and the amazing offer that we have, the offers that we have for the people of the Lake region. In these trying times, we're just doing our best to see how we can connect with our consumers, and I think getting 10 shillings off in your everyday meal is definitely a win. So we've received really good reception. We're grateful. Coke Mzito ni en gima koro seche gi loro nengo ka ging'iyo ni customers gi bende nyaka gigone giero kamano. Koro sani Coke Mzito ne en soda mara half liter. Olor nengo ne chakre siling 60 to koro tiere siling 50. Inyalo yude be flavors mopogore nikech nitie ng'ama ohero Coke no dio kaka kampuni, lakini flavor mo otiyo go opogore. Koro nitiere Sprite, nitiere Crest, nitiere Fanta, kaito nitiere Stoney. Magi duto gibiro e siling 50 kende. Kawuono ne odiochieng' mogik receptions obedo maber, Josia nowuok romgi kendo ne watieko kod kambi iluongo ni Akala, ma Jakala be noritowa nyaka odhiambo kar rombgi. Moko kuom jood bura oseyo riwruoge mobalo kod sirikal ma sani riwore gi paro mar biro golo oko jatend piny William Ruto e telo yiero mar 2027 ka giloso e gwenge ma Msambweni e kaunti ma Kwale e romo ma jiwo mine mosir kod aguch omenda mag ngaf. Jood burago eko nomedo jiwo jodak mondo med siro chenro mag sirikal Kenya Kwanza kendo ikore mar yiero Ruto kata ne tam mare mar ariyo. Giseyo jotelo mag siasa motelnegi kod jalup jatend piny owacho machon Rigathi Gachagua ma giwacho ni medo mana nyayo siasa kar chiwo thuolo ne sirikal mondo kel dongruok. Hii safari tutembee pamoja. Yaliyopita si ndwele. Mheshimiwa Rais William Ruto, tusamehe kama tulikukosea. Sasa hivi tunasema tusafiri hii safari pamoja, ndugu zangu. Kuna watu wengine huku wanazurura wakifanya makelele, wanaongea tu makelele, hata wakikuta hapa ni kuongea na hakuna kitu ambacho wanaonyesha wanafanya. Mnataka mdogo ama mnataka kazi? Hawa wazee hawana ajenda na hii Kenya. Ajenda yao wanasema ajenda moja tu, na sisi ajenda yetu hapa tunasema Ruto 10 bila break. Hii serikali kweli ilikuwa vile His Excellency Ruto aliingia ilikuwa mahututi kabisa. Ilikuwa kwa ICU
Gavana ma Kwale Fatma Achani ogolo chiwo madiek 114 ne grup mar Nyamrerwa e kuonde dak mati Samba Golini e kachuon bura ma Matuga. Kweth Nyamrerwa goeko ma jo Ocholo osebedo ka konyo jok mamine mapek kendo jiwogi mondo mi gikonyre e ute mag thieth. Serikal mar Kwale osegolo diek maromo 5,500 e bwo thuolo mar higni 2 mokalo e bwo chenro misiro gi bengi maduong' mar piny mangima. Tunapeana mbuzi 114 kwa kundi la walezi wa mimba. Tutapeana hizo mbuzi 114, vile vile pia tutapeana PPEs ambazo zitaisaidia wakulima, na tutapeana pia farm inputs ambazo tutapeana pia hizi masprayer, na kuna madawa pia ambayo tutapeana hapa, na pia tutaweza kupeana pia vaccines na hizo madawa. Kwa hivyo siku ya leo ni mkutano mfupi tu wa kuweza kuwakabidhi wakulima mbuzi ili kazi iweze kuendelea kule nyumbani. Tuna furaha kubwa sana. Tunafurahi kama wamama walezi wa mimba. Siku ya leo tumekuwa tukisubiri kwa miaka 4, lakini leo tumeiona siku imefanyika kupitia kwa mama yetu. Mama, ongera na Mungu akubariki. Kawadhi weche tuke ni tim mar rowere ma Kenya manie bwo higni 20 obago rako mogik motelo ne tugo modhiambo ma kawuono e kindgi kod Nigeria. Mago gin tuke mag laro osimbo mar Afrika madhi nyime e piny Misri. Kenya nolo e tuke gi 2 mokwongo e kindgi kod Morocco kaachiel gi Tunisia, ka jalup kocha mar Kenya Anthony Ahulia onyiso geno maduong' e tugo ma kawuono. I think hizo game mbili ni games zenye maybe tulikuwa to win, but probably vitu zilifanyika vile zilifanyika, si wenyewe tumeenda down, tumecorrect, na I think tumelearn a lot and itakuwa better. So hizo lose mbili those zimetucost, zilikuwa lose zenye maybe tulikuwa tunaweza kuwin, and sasa tungekuwa tunaongelea story tofauti, but all in all it's a learning process every day, si ndio? I'm kama striker, nilifanya job yangu ya kufunga, but though defending pia iko, you have to do it as a team, so there we failed a little bit. Hii game ya Nigeria pia nitajaribu kumanage ni beat hiyo defense ya Nigeria, which of course it's possible. I can beat them, yeah. Mechi ya mwisho tunataka tujaribu sana toke na ushindi, manake tumecheza mechi 2 hatujashinda, tumedisappoint wa Kenya, hata sisi wenyewe tumejidisappoint. Itakuwa vizuri at least kama hata tunatoka kwa kwenye hii tournament, at least tutoke na kitu positive, that will be winning. Erokamano kuom kete Ramogi TV mane makelo e giko mar weche manyien makagi kacha koromo saa 1 wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, to saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, odhiambo mokwe.